notice no ng'anyo debate ni for example duale nitie kata luga kacha apa ndo kwa ng'anyo ome wacho kama nikech samgolo notice jogi bedo piny mondo ng'e gima timore to macha ne onge bedo mondo bedo piny nyaka chako ng'anyo sama ji oseng'anyo onge bet piny sama ji oseng'anyo en giga nyaka tim koro wan gi confidence ni ngejolugo osebedo gi gini kandaloge e gini nitiere lokruok dhi bet mar ariyo minister mantie kanyo sani in ndalo mosebedo kowuoyo kode en very decisive kowacho ni gimoro timore kata ka jomodong' tok dwar convince gimoro timre ka gimoro kanya timore to wacho chon nikech mana shida mosebedo go union ni ng'ato wuondi kawuono gimoro nya timore to konya timo koro wan gi hopes ni lokruok bi bedo e ministry lakini nyaka gitim mang'eny kaka wach mag social health authority kane gidonjo kane gi increase wach mar ICU from 4,000 to 28,000 neno ka gi increase wach mar jo cancer to from 300,000 to 500,000 nitiere benefit packages moko pod insist mondo nyaka gimedi wa insist also nyaka ni outpatient ma ji dhi e thothne ni pod nigi shida ni nyaka gilosi koro gimiyo stakeholders opportunity gimiyo jopji opportunity mondo owach gigi wadwa ng'e ni be gibo implement gik manyiso mondo gilosi mondo gik moko timre. Okay. Davji ka koro watieko wach ma wago mbaka kaendi ni in isebedo e wach mar KMPDU ni gini mang'eny king'iyo tang'o ma koro nyaka tim sani mondo mi lokruok obed mochwere ma ok ni dakteche sik duoge ng'anyo jopiny be sik ywak budget bende onge jo county bende ywak national treasury bende ywak ang'o ma onego tim sani mondo mi weche mag ng'anyo gi tiek chutho? Ng'eni king'iyo wach mar thieth en wach adek odhi tieng' adek. Mokwongo en wach mar financing ma sani wach itimo gi social health authority onego bed ni gino imiyo pesa ikete iye onego bed ni gino tiyo ma ka japiny odhi go osiptal to kwe pesa kendo mano gima muhimu onego bed ni tiyo kabisa ok onego bed ni itemo onego bed ni otiyo. Mar ariyo en osiptende mag counties to gi KEMSA onego bed ni osiptende gi nigi ability mar chulo yedhe ma yedhe ni osiptende gi ma KEMSA onego bed ni supply ma ka nyalo sirkal onego bed ni inject pesa kanyo mondo mano otimre. Mano gima mar ariyo. Mar adek ma osebedo ka en ignore throughout en health workforce. Osiptal ok nyal tiyo ka onge jothieth koro onego bed ni wach mar jothieth imiyo kipaumbele ma indiko jothieth ma doctors ndiko nurses jo clinical officers jo gite onego bed ni indiko in right numbers makoro ka kidhi hospital tiyudo thieth midwaro iyudo yath to magi te ok nyal timore ka budget dwok piny koro dwok budget piny nyiso ni jothieth ok bi chul jothieth biro ng'anyo osiptal biro bedo maonge pesa maonge yath SHA ok bi chul ne ji koro budget nyaka kita mano e gima konyo wach mar thieth Kenya ka. Okay. Erokamano ahinya Davji. Erokamano. Pok inyisowa gima idhi timo Addis lakini wabiro weyo mano nikech ang'e ni koro weche ng'eny. Erokamano Davji, mano Dr. Davji Atela. Jagoro maduong' KMPDU kogo kodwa mbaka kendo dala mar Addis.